odiochieng' ma kawuono nikech koro wacho ni en chieng' tich ariyo gi chieng' tich ang'wen. Kaluwore gi masira mano yudi chieng' tich ariyo, kendo kawuono iikori e yo machal nade ka watieko? Ka watieko, abiro chako mana gi kar wach Spika Wetangula tamo jofwambo ni koro fwambgi oko. Mana kaka Walter osewacho, e katiba mar Kenya, article 35 wacho ni jofwambo nigi ratiro mar access to information kuom ng'ata ng'ata kamora mora mano chiko yienegi. Makata obedo ni Wetangula golo chik makamano, mano orocho ratiro mar jofwambo. Omiyo atieko kawacho ni duol mar Media Council kaachiel kod Kenya Information and Communications owinjo koro okaw wachni motegno gi kwede okang' mamalo nikech ok wadwa chopo kama waiko jofwambo ka gin e tich. Nikech ing'eyo ni jafwambo koseiki, kari dhi ibiro ywagi kuom thuolo matin timanyo ng'ati keto kari. To mano ok owinjo timre ni jaiko jafwambo kapod tin. Owinjo gikaw weche gi motegno. For example, bende nitiere a legal resource manyalo konyo kaka situation mar gaidho jafwambo cha. Gi su jogo mano o abducte forcefully to duogo we ni en mistaken identity. Mano gimoko owinjore. Koro Media Council kaachiel kod Kenya Information and Communication owinjo beni okaw weche gi motegno mondo kik wabwane masira ma timore ne jofwambo. Nikech ok en mano bila kata jopiny. An kaka an Millicent kadhi fwambo kacha, adanyiso japiny kata obila ni ok an robot, ambe an dhano. An oko kacha tiyo, atemo menyo weche mondo mi wang'e ni to Kenya ringo nade. Japiny owinjo ng'e ni to Kenya ringo nade. Nikech samoro inyalo yudo koseus Kenya to gin gi memore ni gin e Kenya, kata Kenya wang' to gin gi memore. Koro Media Council kauru ondamo mager mondo mi neni jogo ma arasa jofwambo okawnegi chik kolure, okawnegi okang' kolure kod chik marito ratiro mar jofwambo. Nono to kaka wadhini wabo medo inyore to onge gimibro tim. Koro chakre kawuono adwa nane ni gimoro kotimore to Media Council kod Kenya Information Communication giwuogo ko gineni to ang'o ma owinjo beni otim. Nikech nyaka sani aneno mana ka jo riwruok mar jofwambo kaka Kenya Union of Journalists emosewuok oko. Okapok aneno Media Council. Warito neno ni to gin okang' mane magikaw. Mane kaka nyalo tieko okang' owinjo kaw mondo mi arita mar jofwambo ojiw pacho ka watiyo to wati kok wawach ni an koro awene Nyasaye. Katho sawa, kokatho be ang' nater weche manyien kiny wachak warom kendo akel mamoko. Ka ok kamano Sharon to atieko gi kanyo. Erokamano ahinya, paro maliwa ahinya ma bende gin mara ni biro bede kikaw kod riwruoge makamago. Eric, in bende kapok iwacho wachni mogik bende awinjo na pachi kotenre kod dwaro. Odiochieng' manyoro KUJ en achiel kuom riwruoge mag fwambo ma bende nuromo gi Moses Wetangula. Penjo en ni nang'o menenu yie mar mondo mi koro jofwambo gole od bura ka koro iterogi e apise mantiere Red Cross gi City Hall. Erokamano Sharon, aparo ni sigana no uboloke nikech sigana no wakia kama no wuoke. Aparo ni nyoro ni gotino nyoro nitiere mbaka manyogore mbele kaka nyalo lok sigana no.